ochwere. Nang'iyo kaka papi ochwere. Nyiri gi to beyo te. Kata madhi ka bende beyo. To magi beyo saidi. Aya, kweuru wiu. Kweuru wiu. Warembo wa ODM. Weuru wach moro makoro nyalo riwo wa. Wach makoro nyalo riwo ganda Luo. Koyo pien ker mar auchiel mar piny Luo ne ong'e ni en ja adieri. Kendo koyo pien sifa ma en godo ni noko wuond wang'i. Ka dhogi dung to nyisi ni dhogi dung. Kifuo to nyisi ni ifuo. Kokiler to nyisi ni okiler. Koyo pien debed kaka wuono sani kamoro dongi oganda Luo. Kendo do penjore no oganda Luo to direction mwakao ni ma be eyo mane wapango matero wa Kanan kocha. To koyo pien debed ningi makawuono to kamoro de ojiwo oganda Luo ni ka wabire liete to wabiro gi wich moro mopogore matin. To gima duong' makoyo do wachonwa kawuono, an gadieri ni ka waneno gigo makoro dwa wuok e kor piny, ka wadwa neno yore makoro yawe kor piny, ka wadwa neno stadiums makoro igero e kor piny, ka wadwa neno paw ndege makoro igero thurwa ka waneno yawuotwa makoro nie sirikal, ka waneno matin makoro ndong'nwa. An gadieri ni koyo pien do nyiso wani Raila Wuod Amolo Wuod Odinga iketo jaluo kama ber. To koyo pien bende kaka jodongo machon ne jopith. Kijapith ting'eyo ni mondo dheri onyuol en dweche adiwa, donge dweche 9. To ka in gi diel mondo diel onyuol en dweche adiwa 5. Koso diek makoni nyuol gi dweche 2. Iruye manade. To koyo do nyisowa kaka japith ni rombo bende nyuol gi dweche adiwa 5. To koponi jajuok mopidho rao to rao nyuol gi dweche adiwa 8. Okawach nikech ajajuok, tawacho mana nikech ajanam. Ang'eyo ni rao nyuol gi dweche 8. To girwa e kind ODM gi UDA nochuo e kok e dwe mar 3 e higani. Ka koro wakwano dweche ka chakre dwe mar 3, 4, 5 dweche pok okalo dweche 3. En le mane manyalo nyuol kuom dweche 3? En le mane manyuol kuom dweche 3? Emomiyo pod wanyonore kanyo. Warito mondo nyako ni onyuolnwa. To giramolo gi Ruto ni ochalo liech. Liech nyuol bang' dweche 22. Omiyo wachiwo kinde. And Raila Amolo Odinga will give us direction, but we fully support that direction. Let us give this matter time so that we can see what product will come out of it. To kata kamano, kineno ka yuori nigi ich, to koko neno kamondik ni bar to donje, to dhiyo nango Gilbis, donge nyaki kwere. Kineno ka yuori nigi ich, to ungi geno no dhi nyuolo nyathi maber, to ka kindusho obiro, to pondo gotieno dhi e miel, donge nyaki kwere. To kiyudo ka yuori nigi ich, to kamima njaga bende nyako kalo fite matin, donge nyaki kwere. Omiyo kata debedi warito ni mondo wane ni nyako ni oting'ang'o, ni nyako ni dhi nyuolang'o, yore already waneno, Reyo Molo gini waneno, Mbadi gini waneno, Wandai gini waneno. To kopo ni waneno ni nyako moting'o ni nyathini dwa timo gik mago ngielo, wakwero koso wakwer. An kanye kama tieke siasa makawuono, watiuru kanyakla, piny Luo en achiel, kaka jodongo oseketo wa e chiel,
e kaka siasa marwa onengo bed siasa migoyo e wang' achiel. Ang'eyo ni liel ka liel welo nyaka bede. Warwako welo duto te. To jodala iluongo ni odi. We aluongnu koro wuon Ochieng'. Wuon Ochieng'. The Deputy Governor of Homa Bay County